manotimore e gwenge ma Kiambiti oweyo ka ji mathoth owito ngimagi. Kaluwore gi joneno, lori manaridore e apayano nochodo brege mane omiyo otuomo geche modhuro. Achiel kuomgi en gach jowuoth manoting'o jopuonjre manadok e sikul. Masira no nokelo dhugruok mag geche e apayano mapod iloso ka jomohinyore thothgi gin nyithind sikul noring godo e od thieth. Kuna gari imekuja ikakatika break, ikagonga hadi ng'ombe, ikakuja ikakatika break ikagonga hadi hizi magari mnaona hapa hivi za shule, ikaumiza watoto wa shule. Kwa hivyo tunauliza tunaweza weka bump hapa na road sign ya kuonyesha hapa kwa hii kona. Juu si mara ya kwanza gari kuanguka hapa, hata kuna nyingine ilikuwa imeanguka hapa hivi ya mahindi. Ni lori ya pombe tunasikia ilikatalia break huko juu. Mwanzo ikagonga ng'ombe na ikakuja kwa hii diversion, ikapita kwa hii mawe imefunga njia, ikakuja kaa imepita na hiyo mawe yote, ndio ikakuja ikagonga gari kaa tatu hapa hivi na ingine singine zikagongana hapa. Ndio mimi ile person ilikuwa pande ile ndio iligongwa na hiyo lori ya pombe vile niliona mimi nikaiondokea, ikakuja kaa imenigonga na upande. Kuna Nissan ilikuwa imepepa watoto wa shule. Wengi waliumia. Nyakoro Mogajuang mano en masira mabende notimore gwenge mong'ere kaka Kiambiti. Wagoyo mos ne anyuola osiepe mabende nolalo wedegi e masira makamano. Kopore gi manya Nyakoro Mogajuang atiri nyaka e kaunti ma Kakamega. Jokwe mag pi ochiwnegi siem mar mondo giwuog oko mar luwo yore mowinjore mar yudo godo pi. Kambi mar pi mar Kakwasco e kaunti ma Kakamega ochiwo siem ne jodak e kaunti no ma osebedo ka yudo pi e tok chik mondo wuog oko mondo lu yore maratiro mondo otiek kuo mar pi. Kanoloso kod jofwambo e log tich mar kambino, jata chenro maduong' mar Kakwasco Christabel Ashiono wacho ni achudhe ma osebedo ka kwalo pi osekelo lal mathoth ne kambino. Kawaida kulingana na kisheria kuiba maji ni hatia, but kwa sababu tunataka kukabiliana na hiyo changamoto, tunapeana amnesty kwa hao watu ambao wako na illegal connections. Wakuje tuweze kuregularize hizo illegal connections, na wenye watajitokeza kuanzia leo hadi hii mwezi ishe, tutawapea hizo penalties. As long as customers wenyewe wakuje wajitambulishe, tuende to regularize hizo illegals na wapate kupata maji sawasawa. Kile tuna recover only is 60% ya maji yenye tunasambaza. We lose around 43%. We can't account for it. Na hizi illegal connections ndio zinachangia sana. So wateja wetu huko nje inafaa wajue wakati ambapo hawatumii maji, hawako kwa nyumba, inabidi wapige ripoti kwetu ili tujue tuweze kwa disconnect on request. Hiyo sasa kwa system inaitwa turn off on request. Kopogre gi mano eni joma ne odar e miechegi kata IDPs masani odak e hema e gweng' ma Kianjogu e kaunti ma Laikipia. Koro kwayo piny owacho mondo ochwale chenro mar darogi e hema kendo chiwo negi lowo mabende ginyalo dakie. Giwacho ni jok mane gidwaro ni okonygi osebedo ka temo e kinde mosekalo, mak mana ni moko kuom apisa mag piny owacho e kaunti ma Laikipia osebedo ka geng'o negi ka giwacho ni familia modak e hema wuondore ni ne odargi e miechegi. Coordinator margi James Mwaura wacho ni koro gidwaro mondo piny owacho ochwal lwetgi mar konyogi yudo lowo maginyalo dakie.
Nyakoro mgajuan ko wuke county malaiki pia tiri nyaka e county makilifi kamodo ni thoth joma chuo e county makilifi pod neno pek mar wako komonyuola kaluore kod mine mane ochopo e romo mar thieth manono mane obagi achiel kuom osiptende e county no. Giwacho ni chuno gi mondo gipond ka gidhi yudo chenro mag komonyuol kaluore ni chuo gi tamore ka gidwaro nyithindo modhuro gino magiwacho ni hinyo ngimagi. Lakteche wacho ni pod gibiro dhi nyime kod puonjo jodak ewi ber mar komonyuol e county no mondo orwake gino mabiro miyo gi yot e ngimagi. We actually have provided a lot of information. We have the information education flyers here that has information on contraceptives and where they can access, why is it important. And today we are also having a one-on-one with the women. Our doctors are also speaking to the women and just letting them know the importance of them, accessing contraceptives. And just to mention that we've also brought the modern contraceptives, the long-term. So this means that they are able to access these services and they can take modern contraceptives that will last them up to 3 years, 5 years. Nikimwambia bwanangu, manake nimezaa haraka, nimwambia bwanangu kwamba kuna zile shindano za upangaji uzazi, yeye anasema kwamba nisipange kwa sababu hata kama ni watoto 10, yeye anaweza wafundisha kama ni shule. Sisi wa baba mara nyingi tunapewa kashfa ya kwamba tunakataa kupanga uzazi. Na hilo si urongo, ni kweli. Na tunakataa na sababu. Manake katika kupanga uzazi, mara nyingi wanaodunga zile sindano wanakuwa wazito kupita vile ulivyokuwa unampenda. Wewe ulimpenda alikuwa mwembamba, sasa anakuwa mzito. Sasa hiyo inabidi zile sindano sisi tunazikataa. Tunasema afadhali wasidunge hizi sindano. Mimi mwenyewe nilijikubali. Manake hili shirika She Decides walikuja wakatuhoji, nikaona challenge kubwa haipati baba. Ni mimi kama mama ndio ninapitia hizo shida. Nikachukua mimi mwenyewe nikajieleza kwa daktari, hata hivi unavyoniona naweza kaa kwa muda wa miaka 3 ndio nikapata mtoto mwingine zaidi. Nyakoro magajuangi wach mar jiwo nyuola hinya e gwenge mago mag Kilifi bende makelo wa e giko mar weche manyien odiochieng' makawuono. Kata kamano kaka pile uneno chenro makama achiel kachiel kata mana e mbui magwa duto mano moriwo Ramogi TV e Twitter kanyakla kod Facebook. Abiro chako gi moko kuom ote mabende donjonwa gi sani mano lai marwa mar weche machuok 23600 bang'e abiro samo moko kuom ote mabende ioronwa e mbui mar Facebook. Kacha kogi lines mago mag SMS. Otieno kiwuok Sindo iwacho neno chenro kende mora hinya ntiere weche mabende wacho kanyo mokanyal samo gi sani e yamo. Otoyo Maganga iwacho ni wuok Oyugis iwacho ni imor gi wach mar bodo. Nyasaye mondo par Jo Kiambiti moyudo hinyruok e masira mar apaya iwacho ni in Kennedy Makasimba kiwuok Oyugis erokamano ahinya. Hello Ramogi siganda MCA moyierno omora matek. Ramogi TV ler kabisa manen kare MCA manakuru no notimo mana kisera mare mar ombulu kotiyo gi punda nwaneno kata mna moko kuom josiasa tiyo gi kalapapla tiyo gi geche madongo notiyo gi punda mar sero ombulu machutho no yiere e kom. Ma Timotheo kawuok Migori aneno TV e yo makare erokamano ahinya. Joyce Nyargi yawuoyi apongeza MCA kama na nyinga ensharo nocho ni pongeza MCA Manakuru kiwacho ni koso pesa kikmuni chopo singoni puoch gi pak nenene erokamano ahinya. MCA no nyinge nene. Ramogi TV wawinji maler ka wantiere Rongo amor gi Nyasachwa kuom paro George mane ok nyal mano George nene e county Manakuru. Wawe Nyasaye oluong ni Nyasaye karo ka antiere Rongo erokamano ahinya Karo. Okech kia Kimai iwacho ni igoyo mos kaluore gi weche mabende noyudo masira kata mana anyuola mabende notimore gwenge mag mar Kiambiti erokamano ahinya. Yene mar mondo miaso mana ote machuok mana mawuok e mbui mar Facebook bende pokaloro chenro kama. Sultan Nasir Abdullahi iwacho ni neno eyo makare kintiere magawa moro mantiere gwenge mag Rongo iwacho ni Ramogi TV mor gi Ramogi TV. Nema Leti imbe na neni iwacho ni yes jo Ramogi